Ineno Tony Ndiema e ground ka e wangla ni te onge ngama sungore ka Tony Ndiema to kare mbalo be ngama nyalo nyisi chai nyil Tony Ndiema kata fan mano mi 1000 nyoro kawuono nyalo biro state to ka pok ogolo pesa to onge ngani mati lungo no kuta koro mono mi lungo no kuta nyakango chako idh kama ka ino kogolo 1000 ni okuta ka pok ogolo bong'ie manane piny mato no iwacho ni Tony Ndiema kaw namba D namba chiel sunga ga jara mano namba chiel ma ji jothumbo wakabe ong'eyo en ingene chon jasunga machon en Nyango Papa J samo ground wasiyo chwado dok piny matin koko man to duong' molose gik moko ariyo duong' be loso ji koro skano odhi duong' to ka onanga sunga owene Tony Ndiema omer baba nando sungore to kumina no sungore no to tich kata an kasani ngama tiyo ka Tony Ndiema ne biko be buko ne nyalo kodo na kore ne tiyo ka Tony Ndiema akoni babi kia gimitimo ikia gimisongo nikech mokwongo kanyo nitiere kech mano wach namba chiel ka Tony Ndiema kidhi kimako mana chunyi kech ineno gi wangi ng'eny seriously promises to en go iwono sero nyaka chuwede e pinyne baba isera munda bede band ka koso nango baba kine bed maber diere go ne kofi iwinja ingeni kiwacho ni diere go ne kofi kwani nyiso ni sani kofi en nga yao sani ma simba kotoko wacho ko lugni simba sani ko kedo luonge nyaguok yawa macho be kofi ni bwana ngeni kiwacho ni kofi ne kofi kwani nga diere ya to kofi por kofi no kofi mako ingeni ka kofi makadori koro ni pesa nitie nyinge mawuok mok ni kofi matiende kofi ni en nying mar thum to nying mar thum ni nitiere sama en koro diere kane en kofi makadori sani ng'eyo nego lokata nyinge no kangeri chieng' moro no haya bolt whatever gi kofi pinyan ma piny baba bwari wo mara ni no kangeri chieng' moro timango dwari bolt bwana saki wuotare bwana okera diere sari ka kofi die tich odhi ka haya ka haya to makexter ne mare ko kata kumano yudo ko da ng'eyo bwana sango bwana diere no gene sani koro sani bolto riwa wagi moto kubwa kae moko go lwedo kationge tich manade kikidhi ni dhigo lwedo kae wach kache chani kae moko kae ma ok go lwedo nok go makidhi kidhi ni dhige the other to show talent to kapono ni embo neno ni gima ng'anyo go mora emo neno samoro kata ji teo neno ni gimi go moro emo ko neno namba ni mana ni show ma talent kanyo kala ji teto nyalo neno but ya kibodo neno ng'ama ko gima ni go ni boneno kiango ji tenya nyaka mane joneno e ba ng'ama ogo aja wanto go mamito ndi to emo ko neno baba kanyo onge siling onge opija mineno ma jonge opija kaeli diere go be opija no pija no OPP opija pek pile opija no pija ai kata sani opija pek opija pek okadagi but nitie kuonde mopek koro kuonde ma koro pek ne dok piny we wacho ni opija pek ne dok piny bwana macha fadha ineno sani omari wakunie gimoro ineno sani wan youths wate adier mar wach ni sani at our age nitiere rate mo masani wariembo go makabiro gi cage moro wambe wang'eya ni wabiro dok piny koro gisani jaduong' chal ka gima bandera lugo wani wachanga ng'eke wacho ni bandera lugo jaduong' mane yao dongo mane opija ni sani opija piny to dok piny 20 mokwongo Tony Ndiema ndiko bonse miwone no jakuo Tony Ndiema ndiko bonse miwone no eno seneko mane ko jok marite go onge to dhi tho Tony Ndiema kadhi dala yan gi bonse sasa de kiwono senego ng'ate gweng dala madalo makata ng'ama gigine ok awuondi bonse sasa dek odhi goda berna kevono chwanyi gi kanyi kako dwango ubukore no mako ng'ama gigine ne kiny ng'ama no nyocho konye chien ka wuono go biro ne ni baba ng'eni chwanya ati ka police ke pari ok ni kebe mokoro oketo kore mbele kanyo no kotiyo mariek mano to kwere
kanyo ne kitiyo mare kuda wili ni dhi adhiema igo kwali kayole ka ing'e jadi idhi i connect gi ng'ati kone ine ni dhi timako mari idhi ne dhako ni dwaro ng'ama makni umari koro ine dhi makne umari dhako ni to in owuon kaka ng'ama nigi talent ng'ama be wa respect nokonego be ni dhi in owuon igo agogi ni dhi mako mari no kanyo kitiyo gi wi bwana asekwero niko Nutiyo gang'o? kanyo notiyo gi gira nene To kiwuya wakevo nutiyo gang'o ya wuo dwa dhi next topic. Anoko tiyo gi notiyo gi mali ni yani mende ne An ng'ama noko supporta e field kae ma pod ang'eyo pod awacho en Kokomo Victor. Kendo atiyo kang'eno kodwara. Kendo ang'eni gine jok monogo fitina mondo awe to ne ndiema kong'e nadhi dala. Gine jok monuchunga nyaka e gine e group mar managers. Iwinjo to gichunga ok ginono. Gin gima gidwaro en ni gino sekel gole uru. Iwinjo but who is God? Kawuono wan gi Kokomo Victor industry pok opanga ga tich but I'm here. You know? Ng'at motimo na maber to nyaka appreciate kata nen mana chiel nyaka appreciate. Yeah. Koro mano gima nyaka wachenjo ajawa. Mondo yudi ndetunde kod Musa Jakadala kaka skiza tune mari D-Star abura achiel ariyo star abiriyo abura ng'wen hash ndetunde amama ndetunde Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Yes, Jokoromoge wendo ni ka already luongo ne Asango Winyo. Asango multipurpose, Asango daktari, Asango kaka luongi de tama, Asango betir bwana king'iyo kamera bwana mibet bwana bwana daki. Bos jope. ing'eni ng'ato gima oking'iyogo ema chandi. Okay. Lakini ang'iyo gi kamera. Okay. Koro ing'eni samoro nyero ka bedo an giti roma kod ri. Kamera tiyo maka mang'eny. Okay, iluonga ni Asango maka nyathi achiel jara udigele na pundu tingo pom sach kapop is not calendrable. Yes. Mano tiende nang'o ing'eni wache mang'eny ni pundu tingo pom. Mano dong ing'e kawaida. Pundu tingo pom to ng'eni jandiga bendiki otuch. Kwaso japunda kono jandiga ni hawa. Baba to kata dikasi ngani ne pom neni maoko ka. Koko duoko pom iye ka sani. Kona ni Asango Winyo jakanye. Asango Winyo en Homa Bay County, Gwasi Suba Magunga Kolwese. Okay. Yes. Sani wan Nairobi kaende. Jo mang'eny bose gombo mondo migimbe giyude chance mar bedo Nairobi ni to poka giyudo. Iro ka ng'ato wachino mari yawa dabi adagi kudi kata matin. Gima chalo kamano. Inere kaka ichopo Nairobi. Nairobi no kabiro gi gachliel. Kendo no kabiro ni kendo sike moko no nafaso dong'eyo sigo kata makama moko kata njaga moko ni safirisa kwa koche to biro koni to nafaso dong kora nyumora hiyo sigo Nairobi ka I was brought up in Nairobi kendo wuon wanodak Nairobi ka ma Nairobi ka ni aja Nairobi. Okay. Kora en mane ujanja 1 2 3 moko emano donjo koro chuna ni koro nyaka father duoka home. Mondo adhi adag gidayo akaw fuama dala kucho. Yes. Koro mane momiyo koro ineno ka tinde dholuo longa. Nkeche dawo. Manyiso ni nonyuoli Kiswahili ma ni bede background mar Oswayo. Ma kata dholuo ne thagaga seriously. Okay. Be in fact ni diko laka ma be hapa ni mane mia shida mar laka. Dholuo ne diko laka seriously. Okay. Kona kaka sigandi matine sombi kisedhir dayo nyaka kori chaki yudori Nairobi kendo. Asoma kakoro asedok mta. Asoma matieko skunda mane mta koro. Koro kasetieko skul kono koro amua aduoga menyo. Nikech ng'ato koro kosetieko wache mag somo koro chuno nyaka koro igorak. Yur kaka yudo mogo. Ya, koro ikelie mogo kaka ni kikelo ni mogo. Ok en gima ber ni samoro ikelo mogo koro podi rita nyaka samogik podi ni rito ni mondo kelni mogo. Koro imbe kose kelni mogo to iamua koro gik sama koro imbe kineno ka koro romo
thuon koro romo koro ambe koro awuoga achandra kaka jomoko. Koro mane mananendo an kuma nang'e maber ma manyo mogo en mana Narupwa ka. Nikech kanye mana yudo ka fadhi menye. Koro ambe ang'e ni kanye ma kuma mogo yudore. Samini wuok miya dala koro, iwuok ir dani kuma noterie, iduogo Nairobi. Nyaka ne bede gima specific kata ma chunyi paro, kata ko onge to chunyi paro. Injo nitie ng'at mawacho ni an adwa dhi Nairobi, adwa dhi somo. An adwa dhi Nairobi, ayudo mjengo moro. An adwa dhi Nairobi, akony waywa tedo. In mini iwuok dala, iwacho ni ibiro manyo mogo. Ni biro manye yo mane Nairobi? Kana wuok dala ne nitiere show moro ne gilando, comedians moko ne lando dala kocha. Ne gina comedians ma joluo wagi. Koro kana wuok kuzo na neno kane gi lando kabisa kaso gikona apenjo gini kichambe add that talent in me. Koro apenjo gini baba ambe gini awinjo ka achwake. Ambe an gi talent mar comedy ni kendo winja seriously. Koro kase pa kora asasa bilano. To kona ni baba ka in gi talent kaw gari bi Nairobi. Kichopo Nairobi gochna. Ko sechopo Nairobi ki gochona tabiro kawi to wangi kaka watimo ang'o kaka watimo. Koro jama cha niluongo ni Charles. Charles Papa Serandula ne Papa Serandula. Nerayoki. Nergo Buogo. Nergo Buogo is the person who called me Baba B. Koro ka chopo Kisii to agocho ne Nera. Anko. Aseka ugari magari ase chupa Kisii abiro Nairobi. Koro okona ni B. Bia. To ka chopo Nairobi ene the first person machaka gocho na koni jetela chopo Nairobi koni sawa. Kare ko wuogi moro saa 6:7 kama. To kwa chopo saa 6:7 be chaka manye maka no promisa. Koro ko maximum. Toke no chako bedo kendo 1 week. Achak koro na mteja mara bok make mara mteja mara ok make, and then after 1 week achaka gocho. Kase gocho to okona nine ene honeymoon. Notima rush koro nyocha ene honeymoon. Koro honeymoon ka nyocha okonyal mako simu. Koro wacha honeymoon orumo. Koro abe manye. After that kendo kacha kamanye. Koro baba simu koro lor nyaka kawuono. Ma ngamono mi tudori ma koro ni biro Nairobi no bagi. No baga baba. And then koro from there na angia temo koro ngio koni gi koni. Awacho ni koro I have to do something else. Koro manya koro awadhi majwa kali matendo tindogi. Koro mos dhi mijengo gi donje mradi kuro be waradre gi ji. Ada wachaka duga awera gi magote. Awacho ni watim gi ang'eyo. Nyakora mo kagineno kanyo nendo pod wan ka iluongo ne Asango Winyo. Omiyo wastoche kachicha kaka notimore koya dala mubiro Nairobi. Pod iluonge ne Asango Winyo gi nyinge moko mang'eny. Wayud lendo ni endi mondo waduog kanyo endo. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Nilea wendini
Mondo yud vumilia koda ungo wuda wendo kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Tena vumilia wa Kiwinyo vumilia wa Uteni usini kodel tien Luo Trending Nation. Mana kaka iwinjo no Nyakoromogi, mago bende lendo ma wan godo ka. Inyalo lendo kodwa. Iwinjo ni kok ilendo gi LTN to mano pok ilendo. Iwacho ni kok iwinje ka to mano pok iwinje. Koro kapok ilendo gi LTN mano pok ilendo. Ne pod wadhi mbele gi Asango Winyo. Asango Winyo ni ka kaka ineno no endo pod omiyowa sigande kanyo no. Asango, ere kaka koro iduogi yudori e Ajawa? Ajawa wuon kaka naduga yudore Ajawa nitiere diere moko ma ng'amomia adonja Ajawa sana momia da passion mar donja Ajawa koro hinane it was a talent nen Rui Captain Wudo Lima. How did it happen makoro Rui omi donje Ajawa? Ne nitiere club moro next to Nyamavila no yawe and it was for my cousin. Koro cousin dano no yawe club ludho no kobudho kanyo for so long. To ne ching moro Rui Captain obiro gocho kanyo. Koro neno yo magigo go thum kanyo ta koni basi. Koro band ni ema dok kwa itich. Ta tema kwa ma matenen to Rui Wudo Lima bokoti akone ni beto kabera ahinya gik migogi tanyalo goyo. Ongengo tinge kawaida na jaro are chon. Ongengo ta yaka yoko modonje system. Kora jawa pod nok donj nikech ing'eni mondo mi donj gi system ne bedo mapek. Though napuonjora kora Jawa matin and then na apoka ng'eyo ka nadwaro. Koro Karoi kanyo puonjora matin Karoi kanyo kora chako biro gi upcoming artist. Sorry. Upcoming artist mana chako godo gin kaka Ndogo Jara ne nusiepna sana. Wachako wabiro kacha gi Ndogo the Late I mean. Ne wan gi Kevo Makawili dirgo yudo ka Kevo ne tiyo gi Lady Morin and then it was off and on ka Lady Morin. Ko sama ne off ka Lady Morin no obiro go shows moke mta pinka. Ko sama obiro go show moro mta to manya. Nikech by the time mane an ka Rui Captain no yudo ka ambe kora wacho ni ng'ato ber gi gike. Nikech gini ne donjo na seriously. Koro amanyo ng'ama nyalo loso na bul na loso bunde na moko malokol kanyo ne an godo na an ga jaw pa mamara. Koro gongengo be mamara ne an godo. Koro nyana an ok na ng'ana dhi show ne nigine kiluongo Jawa tiluongo ga Jawa te and then yudo ga samoro diere ka kata sine yake ne nyago inoma. Koro yudo ka instead gikawa gi bunde gi sine gi Jawa gongengo abiro set manyiso ni in full package. Yes. Manyiso ni in ka ng'ato kawi in full package. Koro samoro ba koni nyalo mana haya gigi to ng'eni biro to beang na bi koro biro to sama biro no be nyaka ngago Japano. To Japano be kaka nadhi no to nadhi adhe mangira kamano seriously ga Japano and then chieng' moro achiel koyudo kane be kora aonge tich ahinya to na Kevo Makawili nosedok Lady Morin. Koro chieng' moro Morin biro gocho Nairobi kaka moro ni Kayole Junction. Kayole Junction kanye makoro Kevo kora ni baba ang'e lweti go gini mama ni dhi chuli. And I was not very sure nikech be nadhi late gimoro saa 6:07. Koro ang'e to atamora kona anoka do kaero ga udhora. Koro okasa muchora mudhira muketa stage. Moka gola Jawa lwet ng'ama ne go Jawa moko mian korogo. Tayoko mana matin ka Lady Morin wer to wer ma wer mar achiel wer mar ariyo. Aneno ko odoko bet piny. To ko bet penye ne to kapod ka tendresa machielo go matin ne taneno ko luonga chien to miya kadi mane upango go shows ge kasto miya pesa moro dio na lweta ka kin ka ng'eta yudo ka jaber no dio na siling 500 kodi kar gini ber manade ayoko ma matin to 500 osedonjo kare ma da donjo no da yudo 1000
awuon makoro jok man gine mani ngeni chalo kagima muofo kwanyo pesa. Koro wuo ma jok man giwenge gi to koro kwanyo mang'eny to pile. Okiene ji te tiyo matek. Koro mane kaka ne achopo ga jawa koro Khaled Morin ka koro ne nagoya ga standard mamalo. Ajawa nagoya ga standard mamalo seriously. Koro adhi ga Khaled Morin ka ga japani. Koro chieng' moro diere go napidho dread na moko kanto kana chieng' moro yo wangi dread nago. Tangolo gi oko. Kaka alielo dread nago to naneno ko chwanyo Lady Morin and then non aneno ka koro okomor koda gi show. Koro wacho ni ambo kumoko eri okonego beni gine ne ahinya. Nikech kaka nadonje manyiso ni dread mu nuchwanyi lela dread no nuchwanyi gi and then it was costly. Nikech Khaled Morin kodhi tich jumani koni ngeni nyo wadhi tich kodi Migori jogi no neno style miginene koro sani wadhi awendo nitie jok ma Migori biro awendo chak lock styling kendo styling mar dread ok siling ariyo dhi ka siling 600 800 koro yudo ka danga spend ne wiye 800 every week akoni gina lielo kara kena lielo tich mare kaka alielo tich baba koro alielo tich kase koro aneno ka koro moro onge koro girano tekni ogoyo koro ayudo ka I was losing akona kumoko era be koro kabedie aweyo koro ka weyo ka ema koro duogo asole mita koro adhi tago malwede ko e band magijigi adhi ago lwedo adhi samoro ka kofi dire kofi niluongo ni moto kubwa noko yot je manogo nyaringa mwalo noko yot ese ating bandu malo ani se ating bandu malo dire go ne kofi iwinja ngeni kiwacho ni diere go ne kofi kwani nyiso ni sani kofi en ngaya sani ma simba kotoko wacho ko lugni simba sani ko kedo luongo ni nyaguok yawa macho be kofi ni bwana Wani gini kiwacho ni kofi ne kofi kuni nga dhiri ya tudong kofi por kofi no kofi mako ingeni ka kofi makadori koro ni pesa nitie nyinge mawuok mok ni kofi matiende kofi ni en nyinge mar thum to nyinge mar thum ni nitie sama en koro diere kane en kofi makadori sani ng'eyo nego lokata nyinge mana dier mar tiyo ingeni ane kamera akoni gani we kona ni ane kamera sama seker gin amba bedo kaka ngene ane kamera iwinjo koro gik mawacho gin gima kata ka gin awacho gima nitiere diere go kofi ne dhi gi Mark X koro biro kama koro ng'en Mark X ni ikona ni baba kechi moro there was a day mane kofi gine ne asego lwedo taneno ka gima adhi maonge gimoro to ng'en I just wanted ni monda kofi ogol gimoro just to feel that pride ni at least ayudo gimoro nikech abe ajapan gimoro in fact a band I was told by Lady Morin nika nitiere joma biro nikech ikakigo ajawano and it was very true in gi fans gi moko biro ne Lady Morin obiro ni ng'ama go ajawano kende mamore ni ama go ng'engo no kende mamore koro ambe na se gain fans ga moko makaka naga ajawano kende man moro gi ineno koro sejego aseyudo fans ga moko ntie Kangudo Road kana an gi fans kabisa nikina jamiradi be koro jomiradi wete na moko semia matin aseyudo pesa na moran ga bamnaka koro ngene adon na la kofi omiya gi moro monda just I feel ne a stage gate kan wago to stage no more koda mang'eny ma anda mo pak amango koro kata ja piano mago piano koro paka kan koro ka gik sa chudo ni koro an ko odhi no nyumore Mark X baba koro kadhi alaw ne baba to kimiya gimoro ya nikech manager kona ne ogin diere go manager ne en Boyeta Tangi koro Boyeta Tangi man ja kiboto be ne manager koro en mutu thembo kamano koro jere Tangi makongo dhi kume nikech they knew me in person okoro ne baba ng'ano kondiko ni gimoro la ka poko dhi en oko ka kadhi gani ne baba ng'acha ng'iyo na dashboard kama to golna siling 100 to the whole night ne wan kode ka wamor kode mali omagi nago makora marama ta tho madi kora malit atho kazo ngado mimia ng'amo mimia okiwal ne ng'ato to ng'o fi makadodo ngama wawuo kuome baba kara wawuo kuome
Wawuoyo kuom ga. Iwacho ni ng'ato to koro ng'ato Wawuoyo about show manwagoyo gi Kofi ka ngudorode ma koro ne gine Kofi Makadori dhi e dashboard to golo 100 to 100 to koni baba gimoro ba onge go ka. samoro tich ne rach. Tich rach wapi? Bininge bwana donga wuoyo kuom moto kubwa bwana. Binge Kofi ma Kofi no. Mano dier go Kofi ne Kofi makata box mar tengo kende. Ne wuoka box kende ber. Yani chwere nda. Mimi dier makode nono. Kasto iyudo ko kose 100 ni. To wuok odhi. By then chieng'no Lucy TB me wadhi go kanyo to Lucy TB mkora ni bwana ngano mi pesa ni mi. To kikaw pesa ni duok ne bwana ngano chaji manade no. No kagiri chieng' moro no haya Bolt whatever gi Kofi. Pinyan ma piny baba. Bwari wo mara. Nino kagiri chieng' moro timango. Dwari Bolt. Bwana saki wo tare bwana. Ogera diere. Sari ka Kofi dhi e tich. Odhi ka haya. Ka haya to makexter ne mare. Ko kata kumano yudo ko ng'eyo. Bwana sango bwana. Bwana diere. Asa bwana mi anyere kamera. Gima timore niya. Okay, it sounds funny but it is not that funny. Ajapuoka. Mostly joma konyaga jajawa they are opposite sex. An gigo kawinyi opposite sex tango. Kiwuo. Opposite sex matini kaka ino mari asango bikonyi. Imanyo Linet moro. Kati manyo Winnie moro. Bwana kuri wacho ni ng'ama okonya ni ng'eni mondo mi achom gi. Samoro nyalo bedo okang'eyo adier man ka. Okang'eyo mano okadwa na wach miriambo be. Ok ni ng'eyo. But fununu moro ne ringo by then. Niga yoro de gacha. Koro ndalogo moto kubwa ni moto kubwa. Okay. But kata dogeri no gene. Sani koro sani Bolt oriwo wagi moto kubwa. Katu wacho ni jiwe nyero mange bwana tie gik moko mit. Pod wan ka indika sango winyo bwana ana enjoy ga interview. Ya we mona wuo kodi ng'enjo moko wajru mari ya wa duoga nyero ma gini mit. Iwinjo gimoro ng'ato ber matimo mamit ne. Iwinjo gini mit naga inda dwa ni yani ngina time tadwa na time to o relieve bende on other side kori ngini sami wuoyo ta winjo ka gini donjo na manyonga to nyaka nyer. Okay sawa wadhi mbele. Yes koro fununu moko ne dhi wach fununu nwasetieko. Wadhi mbele ga japa. Okay sawa. Koro diere go nago lwedo kinde mana go lwedo no yudo ka wuothe band kama kech inye kaka jalwedo en yudo ka samoro wuok odi seche moko tionge go adieri ikoni wadhi alim pub. By then we were eating by gambling machin chalo gambling kech idhi e band ng'ato samoro idhi e band kaka kae mang'eny nok go e lwedo. Kae ma jalamo nok go onge lwedo mane in kan idhi kanyo idhi show talent nitia Emma jalam idhi go lwedo kae ma wirach ni kazi bukuri ni kwa pesa wiyo kethore kae ma jalamo kan idhi miel kati go ang'o kati ni migo kiti koro kigo mamit ne Emma ok ne managers igo mamit ne Emma tang no gine na gina to biro kawo nambi chieng' moro ka gimigoyo no ka wuone gi okelo wiye timanyi tok ni chieng' no ni expect gimoro ni not unless chunye ami ng'ani gie stage kanyo to gimoro ni setieko ni godo manyi opija kae moko go e lwedo mano gima wantiere to nwang'eyo kati onge tich manade kik idhi go lwedo kae wach kacha chani kae moko kat ake kata sani kado podi goye but gima nang'eyo ni ka Emma nok go e lwedo ka Emma ok go e lwedo nok go bakidhi the other TV show talent to kapono ni Emma neno ni gima ng'anyo go mora Emma moneno samoro kata ji teo neno ni gimi go moro Emma ok oneno namba ni mana ni show ma talent kanyo kala ji teto nyalo neno but jakibodo neno ng'ama go gima ni go ni boneno kiango ji tenya nyaka manager neno ba ng'ama go ajawa ndogo mamito ndi
to ema ok oneno baba kanyo onge siling onge mano kaka ne koni gima mano thum mano wantiere Iwacho ema jalamo koso ema kumol. opija mineno ma jonge opija kaeli so diere go be opija no opija no OPP opija pek pile Opija no pija. ai Kata sani opija pek? opija pek okadagi but nitie kuonde mopek koro kuonde ma koro pek ne dok piny. We wacho ni opija pek ne dok piny bwana. Macha fadha. Ineno sani omari wakunie gimoro. Ineno sani wan youths wate. Adier mar wach ni sani at our age nitiere rate mo masani wariembo go makabiro gi cage moro wambe wang'eya ni wabiro dok piny. Koro gisani jaduong' chal ka gima bandera lugo. Wani wacha ng'e goje ni bandera lugo jaduong' mane yawo. Dongo mano opija ni sani opija piny to dok piny. Mano ok dang' watamre. Lakini wer to wer opek niya ka omako microphone kama opija wer. Udeli wer. Kendo gimi dengo ne kama onyalo dengo mayom. Makata in kuma ni bede ngeni ka igo kwano moro ngeni samoro an gi pesa na moro adona adhi enjoy bende. Anyalo ko advice ni banda wadhi ko pija. En thum moro ma soft maber ma kaka diere kane yudo kanen gi ja drum gi ja giran en thum osetore me yom. Ku beda piny kama iwinjo kam thum mit. Iwinjo. An gima ng'eyo mano to according to me ng'eni sama wuoyo kama ng'ato ka ng'ato nigi views mopogore and anyalo pogora gi ng'ato e view. An gima ng'eyo ne opija to pod dengo kendo onge ng'ama wero wuoyi mark my words onge ng'ama wero wuoyi moseromo go pija wero wuoyi. Kata ka ng'eyo chuo mopija osewero chakre Simba Jauriri kore Randere ichake dhie kata masani pok owuok mowero go Ogenye wuo Nyarodi mwawinjo ni nyadundo bele yadundo bele ma wendo bele ma nyadundo bele ma wuo Nyarodi bele ma opija wero wuoyi. Ng'eni wuoyi wero tek mano to konge kawa me kori neno wiwadwa kata miwacho ni ingeni mokwongo ng'eyo mai momiyo kawuono ado asewacho ni abiro wacho gini na asewacho chunya wuo ni in meta koro nyadundo bele mawendo koro gini nokinyo kowero go mile mano thum kiseneno ka ng'ato chako go thumbe mano goyo chon oduoge temo atwemo ni yero chalo ng'ama gambol gi thumbe ne machon thum chane mitna onyalo duoke ground samoro gine opija gosogo gitoni nyadundo sani opija lao joka chien kocha koro gine gilos maput gimoro makas koloso buthe moro en magi mabese ne moko ma onego beni gi budho go kanyo mayom sogone gi thum mayom to yoro matin mochamo gi bandne. In fact sani opija to onego beni manyo kata ni mochamo en omanyo mondo mi opidh go jog bandgi and then opodo maintain nyinge mar opija cha iwinjo nikech pesa to kaeli nogo kwand pesa moko chien onyalo chiemo kata wethum pod onyalo chiemo maber onge gi stress mora but samoro ng'ato ng'eni kaka sani ng'eni LTN oting'o ji mang'eny ok en Omari kende koro samoro nya wacho ni an kaka an Omari anyalo chiemo but koro joga to dwa timo nang'o and then that brand mar LTN mondo mi odhi mbele joka nyaka chiem mondo kinye ka gibi giti ineno koro mane gima sani opija nyalo timo onyalo mondo mi jok mutiyo godo oyud kaka gichiemo and then brand ne mar lelo dhi mbele is it lelo kweli roll band yeah koro band ne roll koso Raor yes koro mano onyalo temo mondo mi band ne no o maintain mondo mi kik band gini kech band bingene though akia but mostly band kaka ng'ato loso band ne opogore samoro no lose koro kaka no lose no odwani mondo that band no
kik lal. Ing'eni sani wan e era moro ma loso no ji kawo mapek, koro ing'eni kiwacho ni kaka noloso band onyalo bedo kusho. Dedong band to dong ni kawaida, an nosepuonja ni band iloso didi dere, inyalo losi gi lemo kata gi piny. Ma band moro mora to nyaka losi losi gimomiyo nyaka los band en wach achiel, kata in chieng' moro achiel ka gine to many jalemo motegno. Kadwa advice ni dhi manja piny, many jalemo motegno to lamo ne LTN, nikech ka dwa biro pesa moko ma chiemo ji biro mosi go nyaka pesa magalagala ma kikanen ma LTN karo dwa no tieki nitie gimo mosedhi olamo gi pesa to koni pesa ne dhi many go ng'at mo maduong' to miyo to gino to apo sulwe ng'acha dugo ni to gidhi go koro ng'eni ka umine to ng'eni koro tang'a timore na tinde ang'a timore sani kata sound ji complain sound rach ang'a timore kata koro gima no mi ma indo imor ni baba no biro musa ga 10,000 yanga ne musa gi pesa mang'eny pok na dwara neno. Karo odhi gi LTN. Odhi gi LTN. Ogwenyore LTN gwenyore gi pesa ndara. In short asange idwaro mkona ni kokwa wuondore okwago komedi onge gima watimo. Walos LTN. Mano gima an wuond aneno ka ber to kuma LTN sane dhiye. Onego bed ni uloso LTN gi lemo moro maber. Nikech an aneno ni LTN dhi mbele kendo dhi malo. Kiwacho ni lemo maber. Okiwacho ni lemo, kiwacho ni lemo maber. Nitiere ni lemo makata na sango nyiko ai ja kata koni babido lemo kwanza gina ropo aka kila 1,500 alamuni gina alamo madonje ni ba an ge alofu min go chungi bateka iber mosiko manyaga chieng mano lemo kore kanti lemo maber bas koro mene lemo majwinin kendo ke jalemo maber me kedwa jalemo maber engata pesa no kogoni en ka gimang yudo ne jatelo sadaka mo wayudo matin chama be ok kombilen. Asango itiyo ikonwa kaledi ionjonwa kofi matin chope ema na wacho ne ka ema no kriwe ni dhi go lwedo mane dhi kata show talent ni tiwuok tia itemo okochuli koso ne en gima ji ong'eyo koro mentality wacho kata ni gima ni mentality en baba idhi ka ema wadwa miel en gima ne ji te en gima no ng'e nikech ema band mar Ema was set and he had some extra people makata wudo wadgi mang'ane maindane samo yudo ka samoro bedo ng'inga ka gima timo onge kaka no se katendres sare otieko gine ne odugo beda oyuya koro samoro the most babu the most donga awacho ni wudo wadgi mainda kosido na no bedo timo ng'inga kanye banda dong ma gik man waneno baba nikech kane luore ka to katendres to dong mano gima ne timore aya yudo inda ning'en kaem ko kise tiko katendres ariyo irito kendo chako gine sama yudo koninde ewi mesa moro korido moro yie kuro ti kunde moko ma jo band moko ne bedega korido ka odhi yie kuro irito ka inda nindo nikech orito ne ka gik seche moko ti kunde molo adiero ana chako ne kata wer poko chakolo kech ng'en kacha ji dhi step by step koro gir machimo aduga yudo ka inda olowera kon jamani ober manade ni koro by the way talent an kanena na kum talent kum ngata awinja ni bas my is a talent is a good koro naneno kapok no chako yudo kodoko nindo chien ku yudo ko neno ne baba intie maber wantie ave sawa dir ng'e namba kalidi morina dhi tamose takalo kwa dhi tamose joka Ema nkech dirogo pesa tonge but in gi duol makon donja ne ko ni mano we mano jathum no ng'eri makata kati ng'ado mageta lofu tini donja mano jathum mano we redo mano jathum ewinjo koro that nade wadhi waneno kaka gin kuro samoro yudo kaka no segoye gokinyi no tie koro koda tie kanyo ko duogo yueyo oninda kanyo ka ngorito saa 9 be ka ngorom odonji gi ng'ama saa 9:10 kechema samone time mani lore ma standard ne saa 9 otieko kaso katendreza ma wer toke no ne ntie jamo moro no uma emanu wer ne mokwongo and then toke no wer for 1 hour tiloro thum saa 10 disco igoyo koro ne orito mono orom seche moko ka saa 10 koro nyalo bire drum ka
ogo drum ne katin resa, onyalo go ngeng'o ne katin resa, iwinjo. Koro bande no pong, in short bande no pong, makata in kidwa dhi fix kanyo ni dwa dhi manyo tengo, in ipanya igina singe ni kato chiwe ga ni kani chiwe ga ginene moro, tip moro ne kati nango ne jalwedo. Jasangwenya. Ilungo ni sangwenya. Jasangwenya. Jasangwenya ni koro ni ginene inene ka kato jogi set. Nikech gimi goyo no, ng'ama ni kanyo no be goyo maber makaki goyo no. Iwinjo. Kacha ka bando sebedo maduong' ikaw jok ma standard lilo. Jok mabe mane nitie kacha. Koro yani kane dhi to dhi then wadhi miel. Kae mano goyo lwedo. Mano e gima ne nitie. Ma ino okego lwedo kanyo ni dhi miel. Kendo nang'era ma kata gina ema nana to secha Janeko. Mane nying mung'eya go nyaka kawuono. Kata waro magana Janeko. Mane kaka ema luonga. Janeko ni nabiro keji ene ambe nitie point maziluonge ni Janeko adhi lero mbele ka. Janeko kuomwa gi ema en style mana mielo go. Koro ng'en kana donja kata nadonja gi moral mar miende ema wane ma ero. Ineno miende no. Yesu bi makabada. Koro ne mana Bi makabada. Koro wane mano mielo gino makano ng'en seche go jok ma mielo gini te stage kane gi pesa. Mondo mi ni platform ni dwa mielo miende ema no malo kanyo. Nyaka lwiti be ne be gat mo kama no mesa ni piny kacha. Ber seriously. Ida malo ng'ama kata bonso gine. To ka lwiti ni nono go nong'e ni an fan but aken no chich aken no ng'e ni ng'ani be chalo jathum to en fan na. Koro kase yege kacha ne to Janeko to ko wamiela kor ng'ama golo stage be koro onge ta ne madhier moingo gi tewi stage kanyo. Tingeni wamiel seriously. An fan nyaka kawuono nyaka kiny. Marema jala. Podin fan marema jala. An fan, podan fan kidogo. Yen mani adwa na we bedo fan mar ng'ata nikech samoro wacho ni an fan chieng' mobe wacho ni no, you don't give fair judgment because you are a fan to somebody. No, I'm not adwa ni awe bedo fan sana. Koro sani podin fan mare ema matin. Poda winjo ka ema nikech ema pod nie remo kidogo. Opija pod nie remo. Chien kacha, iwacho ni in pok ibedo ga fan mar Prince Inda. Be okipar kibiro bet mbele ka. To ne wane niluonge ni talent search. Koro ing'e kuonde machalo kamacha nyaka nwadhi mos. Koro mono miyo chona ni akwonga ng'ad microphone. Kawuono wan kodi occasion en marwa. Kata wadhi 4 hours en marwa. What happened? Okay, kane awuok ka Lady Morin. Ma koro awuok ka Lady Morin sama koro nagol wedo ni. Kaka explain chien kanyo awuothe band moko gi kora ma aneno ka ang'iyo ka ago lwedo miya matin adogo ot kaka Kofi miyo koro ma Kofi gini go man miya pesa maga chae miya, but at least yudo ka sama yudo ka idhi go kumoro ng'ato miya bich moro dogo ot, ng'ato miya 4 moro, at least yudo ka ng'ato appreciate gima itimo, and then it was encouraging ni itimo gima ber ne ng'at ne ji ineno, and then ko yudo ka nadhi ka inda koro chako band the immediate oa ka ema ma koro Ben Chike ne gole ka ema koro wuok gi Ben Chike ka Ben Chike bo ka Kofi koro ng'en Ben Chike ong'e ga lweta nikech nadhi ga ka Kofi tadhi atemo Kofi bo ne mor koda koro ka se donjo e stage kacha to Ben Chike koro ne baba mulnua matin tamba mulo to sama wane stage kaeni koro ng'en chono indane luonga ga ni juogi kech kana mako ne gin to ka gonda winjo emba neno komor emba winjo ka juok e idho kwanza kano wero ga Cinderella kana mako gin to koko Cinderella to winjo ka ineno ka embe juok kaka juok e macha koro winjo samoro anena go lweta achiel miel koro ng'en ko to one ko miela kode koro juogi koro no luonga ga ni juogi koro nena juogi to gimoro onge koro ng'en I was like, is this guy playing with me? Ng'en at least Tich bitimo more but gimochiwo in return to onge completely onge kata siling, and then koro samoro sache moko ket ineno ka en men modugo luonga ni bana cha kiduoge go nago mayang iwinjo koro sami chako dugo luonga ni go ne mayang ni ng'ena go rosaji seche go mentality ni out ka onge gimoro iwinjo mitine no kote na bas kawuono to kawuono gimoro
kata ng'ato nego beni appreciate kata gi miari mora re koni baba cham fair iwinjo koro ingeni ka sama ng'ato gine kaka sani wawacho ni koro iyudo ng'at moro ma nigi talent about this lendo kiango ok ni ayudo an ng'eno kairo gige example nyocha kwa timo talent search ine mikono maber ni bwana presenter man kacha mondo yudi ndetunde kod Musa Jakadala kaka skiza tune mari D-Star abura achiel ariyo star abiriyo abura ang'wen hash ndetunde amama ndetunde oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Yes, Jakaramogi ne pod wan kae e break kanyo matin pod wan kae ndege asango winyo asango nakoni ne wan kaka team LTN ok ti kodwa gi example wawacho gima timore to watime practically. The other time kane wayudo jama mono presenter sane osedonje LTN iluonge ne Syracuse Guarana inyalo manye kanye LTN okelo no gik maber kabisa samo wuoyo ni Syracuse Guarana emane kamera iwinjo manu nyiso ni wan kwa neno talent twatibrinade by the way manu ni poka koni the other time ngeni in judges nudugo wacho kaka ne wacho ni GRA mono nigi talent achiel no ini wacho ji ang'wen GRA mane mori ne gin judges Alusi kod Kwach kasto GRA kendo nen presenter gi Jagospel kaka LTN nuwa segolo ne audio di achiel okipam no baba aya Jagospel wami audio otimne barikiwa not barikiwa African Masters otimne gi Kido Jaogana jalendo wachwade LTN hapa ni manu we are sorted. Very nice. Koro mane gima ni winjo kana temo wacho like ineno ka ng'ato timo gimoro maber makata ng'ane wuon owinjo ka gimo timo ni ber and then iyudo ka ji te appreciate I like Oyare no siko kono bench kini bwana kundi kuru Germany tich ka Germany gini maber bwana Germany mago gini maber ndi kuru Germany tich ka every time koro no duo kona kasa the one full week na chaka the another 2 weeks kadhi to kata siling to onge ni monde kande ka tich ka presenter seche go tingeni lawe ka in town kodhi dandori dhi anta daka yole kodhi dandori dhi ka in town itiyo gi fare ni kodhi dandoro go be mana fare kodhi Kariobangi fare kodhi kya yo mulo longo gini kuro fare kori yudo ka gigitang ne team tiyo gi pesa ni baba to gima seche go na depend gumora ne onge kopogore gi thumano ga japano iwinjo because I came to realize na jawa nyalo miyo ngato dak mana kaka ngat more from Lady Morin kech ka Lady Morin no dak ha staff kena ka wuok na dhi tich ngamba ngi na dhi tich iwinjo ma kane goe igo ma kai sai wuki de in a stage itimo tich mo official aga jawa iwinjo misachi donjo kaka ng'at mondiki iwinjo kata ne ntiere kata ne samoro gina ne kecho okdawach ne mala ahinya but ne nitie makogi ka wikoromo to ing'iyo ng'ane to mari ng'ane basha ka wikorumo to basha ni chulo rent maber timo ko yudo ka ne ng'ani chalo ng'ama nego chunya gi talent mane an go marajaw ineno ko an mane gima an ng'ama nego talent kata gisani awinjo ka ng'ano awinjo ka okomora totally ko no chalo ng'ama nego talent na by then mane momiyo no kawinjo ka duo na kaka na kan gimoro ko ng'ana ang'acha ng'ano chal ka gima onego talent ni na way ingeni kiwacho ni ng'acha inde ma wawuoyo kuom mane ng'ama na dhi kuom mane ng'ama na dhi kuom for one full week kata siling onge and then kori kibedi promise and go for another 2 weeks kata siling onge
seche go titiyo gi nyaka gi fechi. Koro wacho ni kata kae ni imanyo tich no yawa idwa manye ti yonge kata kaka idhi tijno kaka idhi manyo tijno be onge iwinjo ma kata sani pod ok ihero Prince Indah. Okay, ok dang' awach na chukia Prince Indah. And then ka ng'ato timo tich maler ba appreciate ga. Kaka last time na wacho nyakesho ni Indah kaka thuma ogoyo nogo thum maler. And then there is even my video that is going on ni mana wacho ni thuma nogolo was perfect. And video was also perfect. Nyar Jaduong' an kuma aneno ni en a perfect song to me. To me Nyar Jaduong' is a perfect song nikech king'iyo ngeni ji mang'eny nyocho obedo chien ka ogo Nyar Jaduong' mbaka ke Nyar Jaduong' ke otimore nado kwalo ke thume opija ke ginene ke no kwalo nyaka oichi na winjo ka ng'ato ni kede nen kede mano wacho ni kaka wacho ni no dipo udbaro lengo itimo ine mora leny ni to ng'ano wacho no dipo udbaro lengo itimo wanade. Koro was kede expecting ni koro Indah lok nyingo dipo koso lok nying thurgo dipo kech gine odipo en odipo to en wuod baro lengo Iluonge ni mora leny. Koro en mora lenya koni kocha to notimo waya nade. Koro ere karo rach Indah kanyo en odipo achiel manogo waya ka odipo achiel manogo waya kucho. And then kata debe ni waya chachal to kone dhok gidwa chal en mane lwedo ten lwedo achiel iwinjo to ok gichal gi kuno kidwaro kuma thum Indah mar Nyar Jaduong' oae dhi kaw thum mar Cinderella mano dipo kuongo goyo ne Indah nyaka kaka thumno chakore kaka tichak gi riat kaka thumno nochaki kaka ojugo chako Nyar Jaduong' ng'ani ne odipe mane go all kuongo loso ni first hit and then they did another hit with the same odipo. Koro aneno ne and then jawa nyalo go kata waya achiel kata kuonde 10 nikech jothumbe what I know onge ng'abro chuli ne baba ma to pesa ma chuli mar waya migo ne studio ok chulgi ga enya ma appreciate to gimoro matin but ok ni koro ne kigona waya tadhi chuli 20,000 mar waya tune no koro uso na tune ngeni thumbe mamoko gi uso tune iuso beat iuso everything. Koro yudo ka ng'ane obiro to oseto ni thum molos ni tune olos ni everything o depend ni bando wa kina chieme kiny. Koro kata go ma waya achiel no kaema be the same ng'ano chule kaema kata do her man no chako nuo ma waya mano go kaema cha onge kuma ema bro dhi wacho no kwal mano odipe mano go waya no ene mano lwete ene wuono waya no. Koro wuono waya ni kata go ema kata ne kinyo biro go nago akoro odipo nyon tago ga odipo wuod baro lengo akoro nyon koro ok nya kwalo ni koro mano no chako kwalo kendo Indah odipo en wuod baro lengo kacha en mora lenya ka koro akone ni nyon kocha koro ka timo wana gigo pogore. But ni wacho ni ukin fan mar Indah. I cannot be fan mar Indah. Anyalo hero thum kata project motimo but ok ni ahero Indah okay ere ng'ama nego talent bwana talent na ok ni talent samoro kuonde moko sano otukuza but talent na mana seche go ng'e kaka na value ajawano bwana na kech ng'eni mano gima nyalo chulo na rent mang'iewo go nyaka gari. Aning'eni apa ni gima samoro timore ok ni a defend Prince Indah or something. Wan gi ji mang'eny mon wachako godo LTN Luo Trending Nation. Anyalo paro ka chako onyulore na way nikech ne gidhi live gi boss Onyasembo to giyudo pesa injo so onyulo noneno ni bwana magi mapod like noko keldo because an aonge gi paro mar ni wanyalo dhi online takwa ng'ato pesa paro neni anyalo build brand ma chieng' moro wanyalo timo ni ji interview. Thank God ni kawuono wanyalo timo ne Prince Indah ngoa interview and so onyulo went reason ne en kano dhi ka boss Onyasembo to negi dhi live e Facebook to giyudo pesa. Nitie jok mano wachake go mang'eny mano neno ni it is so demanding
Niti kata jok ma pod nika but giwuotho githemba nikech things are still demanding. Wadwa ni LTN obed gi cameras ariyo, wadwa ni wabed gi a setup mar studio wanyalo time interview, wadwaro maybe lightings and such like. And these things LTN pok ochopo kumuchunge kende mondo mi otimre, mondo mi onyiew gigi. Iwinjo ji be koro ng'eny LTN. At least wadwa ni ati kwa timo ni asango winyo interview, asango winyo mi wasoda moro matin ng'ato ne kaka dok. Like this guy mania camera ni, this guy is going all the way to Kikuyu, the other side. Kuri duoko nani kawuono nyeno biro, kinyo dok, kawuono biro, kinyo dhigi machalo kamano. Nyalo miyo ng'ato wegino. Mublemi chieng' moro ni ati an gi passion mar media to mari could not give me kata transport monda biadhe. Not knowing ni umari no, beti mwana gigo maybe for free, kata maybe o podonge gi machalo kamano. Koro an aparo nkech an ka kuongo donjo Nairobi, an artist ariyo mono could support me and I'll still respect them. Ma Fredija Kadongo nen ng'ama kata kopo ni uchunga ni ati kike donji to nyalo chunga. Kata ka Kokomo Victor nok dwara kendo could push me to en ne podo nyalo manyo ways ma inano gima chalo kamano. Mano Fredija Kadongo. Wan gi Prince Indah. Enjo Prince Indah nadhi nyaka stage ne gi Sirwaru shot. Iyudo ka bouncers ne nyalo pusha away. No, don't. Prince Indah wacho ni away obi. Injo mano anu motivate like yena be stage no kende. And Prince Indah en jama mo wasebedo as a friend and poka lega wa kone topic man. No, okay topic. No, okay topic. Ineno gimi wacho no. Okay no koma topic. No, gimi nje wacho no. Even just recently nyocha ka ano wuon ka dhiga kata sani mabiro kinyi yao band intabiro miel. First adonjo kaka just like any other fan. Kainda mielega kata sani samora de miel. To okne gine doa gima tere maduong' en analysis. Ang ni team analysis ba miel ang ni nadi. Like last time I went there na kum Fredija Kadongo and then kadonjo Kainda to bonsas moko temo gara to Indah ne moko no gine awe ura we obi. Iwinjo. Koro gino is just normal. Where ya bi. No, ok normal. That is not no, ok normal. Nitire jothumbe ma they will see you there to gi wondore. And Bonsa will not have any mandatory. No, let me just tell you. No, just keep quiet. No, Sani koro sani. Wache ni LTN obedo maduong. Mamondo mi asango winyo chopiro mari. Nitie ng'ato diere ka. Ji ok ng'ato. Ji nitiere ka. Mondo mi achop iro mari. But Omari wuono se sport ani macha sango winyo. And then I'm struggling to reach you and jok mingegi though wambe wangeni jok ondik that's their work. Winyo nikech ji mang'eny. Don't you have to call me Omera ma sango do. Ma sango ne jamano to Europe. No. Oken kamano wang'eyo jok mang'eny manyalo kata neni to wuondore. How many people kata me yude gate mung'eni matro Omari Nation. Iwinjo to neni onyalo temo timbe ariyo, onyalo chungo wuondore ni odhi kata ene simu or something. Jathum pod nigi chance mang'eny nikech owere ne stage. En gi chance mang'eny mar mako microphone chamu wuondore no koneni to neni. Omiyo ka ng'ato nyalo recognize a level ma Prince Indah nitie, you have to accept ni yawa ng'ani to nigi chuny moro. Lenga ambe mia chance. Onego bedini ya. Ineno gisani. Okay, okdanga bileme maybe it was God's plan. Mondo maybe today I be who I am. Samore de kora siki ajao. Samore ajao kose turukora madekora angol kata. Gimanyaki ye. But samane ineno sani ni wacho gimoro kumana winjo point. LTN ka. Ji nyalo bi ntiere jok mang'eny LTN ka. Winjo. Samoro oonge adieri. But will you leave them every day to go without something? Not every day. Good. That's what I'm saying. Not every day. Mana gima wacho. Niya, onego bedni ka wuono tek. Abe samara yana no tek. Iwinjo.
jo thumbe gi tia dimo wasego ineno gi wangi babi neno naka kashone cha longi babi neno gi wangi tadieri bi neno gi wangi iwinjo katoni ndiemo wago ineno gi wangi marom nade to toni ndiemo secho toni ndiemo masungore koro kesi wacho sunga mi ne wacho cha toni ndiemo nyalo ngi kaka sango winyo kama onge asango winyo samoro kata nwasi kaka nwasi tio kod an asitio kode iwacho ne ineno Tony Ndiema e ground ka e wangla ni te onge ngama sungore ka Tony Ndiema to kare mano be ngama nyalo nyisi chai nyil Tony Ndiema kata fan mano mi 1000 nyoro kawuono nyalo biro state to ka pok ogolo pesa to onge ngani mati lungo no kuta koro mondo mi lungo no kuta nyakango jako idh kama ka ino kogolo 1000 ni okuta ka pok ogolo bongiema nane pinyni mato no iwacho ni Tony Ndiema kaw namba D namba chiel e sunga ga jara mano namba chiel ma ji jothumbo wakabe ong'eyo en ing'ene chon jasunga machon en Onyango Papa J samo ground wasiyo chwado dok piny matin koka man to duong' molose gik moko ariyo duong' be loso ji koro skano odhi duong' to ka onanga sunga owene Tony Ndiema omere baba nando sungore to kumina no sungore no to tich kata an kasar ngama tiyo ka Tony Ndiema ne biko be biko ne nyalo kodo na kore ne tiyo ka Tony Ndiema ako ni babi kegi mitimo ikegi misungo nikech mokwongo kanyo nitiere kech mano wach namba chiel ka Tony Ndiema kidhi timako mana chunyi kech ineno gi wangi ng'eny seriously promises to en go iwono sero nyaka chuwede e pinyne baba isera mondo bede band ka koso nango baba kine bed maber Melea wendo nipeni nyinyi Mondo yud vumilia koda ungo wuda wendo kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Tena vumelea wa Kiwinyo vumelea wa Uteni usuni kod LTN Luo Trending Nation kuri wacho ni Tony Ndiema kaw namba D en mano gimong'ere kata gipenjo jathumora mora kata gipenjo ng'a biro koni Tony Ndiema namba chiel sunga gimisunga sunga kama awudo kinyalo sungo makata an owuon kawuono itiyo ka be in fact en ga jara moma be dhiri mano itiyo kumitiye ni kiny kiwuoko ka ne kiny ni go kata ni do mose na Tony ichio nango go ne simo ko be mako mano wach namba chiel to kata mana joma tiyo go ma joma tiyo kode go obiro gocho ni mana kong'eno dich kodi seriously an kare pod apogora kodi an gima ng'eyo ni Tony e yo angla o namba D o namba chiel e rwakruok boy cha smart makata andal mana in fact Tony mono kona ni bwana Omari in kaka MC nwadhi kode nyaka Isili Tony koti pull neck longe bwana an kuma ng'ato dhi maber tamiye credit wuodu kinyo en ng'ama kati gocho ne sani pod bro mak mowach ni nang'o babu wach koro chudo and everything modong but generally gocho and everything an kare o handle la mopogore ineno Omari akoni gane nitie gik mo miluongo ni truth gauge an truth meter makata Tony Ndiema ong'eyo ni an truth meter gimineno truth meter minjo ka jogi kasore go e social media kae an adwa golo goda truth ne meter no koro idwaro ni meter nikech ineno magi ming'e maber adier mantiere niya mokwongo Tony Ndiema mondo mi omak simbi kwanza kong'e ni en gi pesa ni mathin kata ni pok nokochuli las nikech chudo no kende sida dongi imi wacho ni labda wawuoye chudo ka mati chudo to sida ma kata ining'eyo ka Tony chudo sida an owuon ka Tony adak nyaka gi manager mar Tony iluongo ni Weo Junior adak go e oda adak gi jajawa e oda ka jogi te adier imbi nanda gi aneno romo ikoni baba adier kocha no magi fair Weo Junior gine go teno oseringo ka Tony nyeche biluongo ni Tony Ochieng mano jajawa be no chako ringo mowe nyaka Tony mano jajawa mano gi Tony makata Tony thagore kata Tony timango kata Tony timango but koro no nen koro mawascha wada kodgi ka ya ka omiu fair kiny omiu fair ai koni pesa gite ibiro choknu mondo omiu weekend Sunday kutieko tich seche go
Ikigo kwan sechego ko yudo tich maber mchudo be podonge. Emomiyo akoni niya. Leng'ale. Idwaro pesa ni cha. Ta kang ne mak simbi Tony ok mak simbi ng'ama en gi gope. We wuondo wa bwana. An Ruth Gage bwana wacho gima dieri. Poda duokie point. Kumono wachake marinda mwawe pending cha. Inyalo paro kwa ne stochi Prince Inda. Be mana ne sto chudo. Awacho ne Prince Inda kata ka noponi ati nuchwanyrugo. Nuchwanyru ate humble stage. Manyiso ni kuma LTN nitie sani wanya ng'ata nyalo gombo mondo tigi LTN. But LTN pod ok maybe ni position mar chulo gi kaka ginyalo dwaro. Koro ng'ama onge gi passion nyalo we wacho ni kuma koro wachope ni to baranda ndasi kendo chieng' moro nyalo ketho nyinga ni bwana Umari muneno ni Umari nok nyal miya kata fea Umari nok kia kaka dark something amba struggle nikech en adieri ni samoro ngima mwadage kamera to pogore gi mwadago e ground. Anyalo paro kan ka Tony Ndiema nasecha kupuonjore kendo narwakora maler ndi but ot mar 2500 ei mabati kuchocho kichiko yo Kariobangi Ogenya bulldozer can be a witness. Nwadhi goda. I could not pay. Nango kaluore ni ati passion mar art meet na kendo kaka achwako Tony Ndiema mbui meet ndi mangato nyalo pani ati live na ose change. Wadhi mana live kwa chamo gi Tony Ndiema gweno ode. But an mara personally okanya timoro nade okanya chulo ma nyalo miyo jok maneno kech wan kaka wasani artist nyinge wa kuong telo ga kore kwaluo bang nyinge wa asuru no ywagu gini ni nitie jok moko makone ni make bada kata en podo struggle kaka ochulot ngato dwa mako bade nango iwinjo Tony ne nyalo bedo gi chuny mar chulo mari to samoro shows kaluore gi maybe rate ma entiere oko yie ne mondo chok kata in mo wiye gate samoro okinya choko pesa gate maromo chuli iwinyo mari manyiso ne idonjo Katoni nigi crown gari oringo godo pesa manuatiyo Katoni ni pesa manuatiyo ge mano choki mong'iew crown cha to wan ok chulwa nwaywago chudo. What do I mean? Ineno sani en odhi mbele ong'iew gigene odhi maber odochulo pok nolorne dhot to Tony ng'at makata anyuondi otho titiye band ne kanita anyuondi otho gimoni ani to ndiem silogolo siling mora 1000 ne owadego mari no tho dala omi 1000 ni mondi yor kata dala onge Tony Ndiema ngien kat karaj onego bedini band pek iwinjo tich onge wambe wanena diri tijini to onge and then kopo nono ni onge to honge ni jite neno ka band in fact ngi kanye kuma hero go Kevo Makawili kane watiyo gi Kevo iyudo ka Kevo wuonbo mo pog pesa moko ni baba amba donga lofu baba dongi 500 ino kadir upogo gi mantiere kanyono mokon manager ne dhi counter dhi on pesa man kanyono kel ka wapoge maningen owuok piny iwinjo koro ka pek ting adiri ngene baba opek kato mi masiling 200 tingen 200 ni omiya to romogo nikech kiyudo ka ja keyboard embose mi siling 600 tini go ajawa piny ka ja drum ngene pod ni mbele ni komi 200 ngano koso en wuon en ng'ama nopango tich mosetio mogo nyaka posta motima ngo oshughulika ko manya nyaka tijini samoro iwinjo en wuon mina kugo gi 500 i complain kanye maku mang'ani ng'e maber ng'ani uwuok ga 20,000 king'iyo 20,000 mokwongo Tony Ndiema ndiko bonse miwone no jakuo ibonzo makata kuma ngato dhi dala gi wene ya wene wene ya no chwanyo bwana manga yao boy mangogi no ni Tony Ndiema ndiko bonse miwone no eno seneko mane ko jok marite go onge to dhi tho ing'eni ban ma ji hai piny ing'e maber ni chudo podonge ang'o mindi ket garama moko ma necessary iwinjo samono nitiere band moko ma kata MC is not necessary nikech chudo man kaeni oko dhi chulo MC ma chaki dugi pog pesa unika marom why are you calling for MC iwinjo weri gi MC chul jawa chul ja keyboard chul ja drum chul ja ango jongengo be samono is not necessary dan ang'wen gi
chak gi bunya go thum. Ha? Chak gi bunyalo. Hey. Kineno ka ok donjni pangi dhano ang'wen gi kiseyudo jajawa go tek. Inyalo yudo miyo jajawa ang'owa jalwete moro bed gin gi jajawa ariyo. Jajawa ariyo ka in go samoro ema ka ok jawilore ongeng'o to gigo ka. In gi dhano ang'o abich kende. Kimedo in ng'at mar auchiel. Ugo tich. Bano gima wachoni ni en gima ne timore gi Musa. Musa dongo omo piny kaka adier giyok gi kano giwuodo dira to giyoke ka gi gayano nyamisungu to giyoke ka gi jama moro ka kiyudo ka yano omako ajawa olinga mos gibedo piny mos bano jogo nego thum to gi joma tin seriously gina ng'e dhano makane ng'en to dhano aburo band opong' iwinjo macho to iyudo ka macho to at least no se chako ng'ere and then he had that passion ing'e nitiere gimoro and then Musa onge gi sunga ahinya kata ka en go gi chunye but oko kata okonyis wasunga ineno there's good art ineno koro seche giyudo ka en gi ji matin to gitiyo onge gi MC onge gi bonsa ka gimoro chwanyore ni gato dwa kelo koko jawa kende tek marach rom gi bonsa sa ng'wen samoro biro tinga jarugo yoko go ng'at ok bi go ng'at nikech sama idwa go idwa go mari to mari mangne chul I have to defend mari iwinjo koro jok ma in go kagi gin security ne in owuon why are you adding other expenses just for security to iwacho ni to ndiema ndiko gik manyaka unnecessary bonsas ko chako ywak to no ginde be mondike gi ondiko bonsas ywak pesa ndiko bonsa koso bonsas bonsasa wacho bonsa koso bonsasa to ndi ndema kadhi dala yar gi bonsasa de kiwono senego ng'ate gweng dala dala makata ng'ama gigine ok awuondi bonsasa dek odhi go dala ipenjri ng'ani makata jo dala go penjo baba an kan kata gweng gitoni dier mana wadhi kod dala iyudo ka jo gweng ohera maingo kata toni kon eto owadwa oredo no piny manade ni iwacho ni ingo toni gi marufu gweng gi iriambo ka dagi mabiro mosa ta an ngino kia penjo ndi babi jaka to mondo mi chop kuom nyakware okalo ji adek ot ng'e gichung' e dhoot kata gima ng'ane osekoso koro dayo luor ng'ama en go free en asango winyo ng'ama en go free ka ng'ato ne agwata misinga agwata kod ji nohero saidi wadhi dala gi Tony koro ji opong' wuowe Tony to ani chop kure Tony nindo to bonsasa ari ochung' e dhoot Tony nindo bonsasa ari ochung' e dhoot to bonsasa ka waduogo Nairobi dwa chako bandho gowi nyaka diwerum koro ng'eni gini en gima at least go kwan kapono ni nitie gik moko ma unnecessary kichako iwinjo sama uchako go kwan moro okay ma at least ineno koro ok ni gine ni koro ni Tony ne onge go Tony ni manago koro ko onge go to ng'iew gine ne ong'iew crown ogolo pesa yang crown you cannot wake up on a single day ni kara chungo kaunta yudo pesa nani kwani yudo wuona nade bwana gine ne pesa mikano matin ko yudo matin oketo matin gine ne koro matin mo yudo ni en koro kata ing'eni nitie gimo miyo naero ga kevo nyado kata tengo nyaka mor ne nyaka simbe okoni baba osiepe na gito go ajek maber koro ng'anya oro ne iwinjo gigupogo nikech ka jogi be onge to kinyok ni gochi kevo makawili kanyo ta pake go ok ni dho nyocha to chwanya gi kumoro to ka ng'ama donre gi talent bing'en ok ber one let's feel watewa duto iwinjo onego beni ng'eyo kata kalo nigi kumoro manya ne bana asango gini ne wacho to ok oberna kevo nuchwanyi gi kanyi kako dwang obukore no mako ng'ama gine ne kiny ng'ama no nyocho konye chien ka kawuono go biro ne ni baba ing'eni chwanya atir ka police kai kevo no komaka machok ne chiege kevo was a project kevo de makan macha de chiege ose biro mo gweng'ono be waseneno ko wacho ne no man was not me it was my wife
dugi ne monego be no kono wan. Okonya kwaya nikech in mita. Bwana ska wacho in mita. Kevo knya kwaya nikech en gi ji ariyo truth koro onge ka. We mona koni truth. Gimomiyo Kevo knya wuok mokwaya nikech miyo cha ne loka. Odhi neno ni ng'ani chal ni bolo. Koro wacho na weyi go mari. Koro Kevo be temo weyi. Bitino mari gi Gabriela. Umari gi Gabriela. Koro okwaya ng'wono mondo Gabriela dhi. Tani gi hambe poda dasora. Kosa dhi to Gabriela. Koro Kevo machane project miyo che mono miye pressure. Mak boyno. Nikech miyo cha to nene dhao gi nyajera. Ani ngeni an media. Gimoro moro miketo yiena keto. Kate Chiokoth nyocho ndiko gimoro ka walando. Udugo kono ajwang na odhi make akone bwana en munu kelo no wan no kwadhi. Mana dieri. Doge. Ineno wa nyisi sani Omari. Sani ngeni koda nigi dhako kata onge ga ikia. Mana kikele mbui. Koda apuonjo koda lemo ne ji koda anango ikia. Mana kikele mbui. The moment mabiro bukora kane an kakunena kaini an gi monare. Mano public domain. Mano koro ngene koro mano is not. Mano koro kgiri, mano girwa. Koro mano ngeno yene kata puto more moyude bath ndara. Forward to. Odhi adhiya. Koro an kana kao post mar Lavenda Nyajera. Post tashare. Macha ni tiyo go mondo buog jok manyalo maybe nyalo gine ni be nyocho neno kako makomari. Inyo mama chalo kamaje. To nikech koro ngamono ni machiegni. En Kevo makawili. Koro nyaka ne miye pressure. But ok ni ati ni Kevo gi pache no wuok no dhi makomari. Kevo is my friend. Ngeni kato pode losi samoro pesa wa Nyajera ripogo ni matin. Koro the fact is kata kane manene ntiere Paul Gabriela. Gabriela no block, Gabriela onge gimo wacho. Onge pesa kon. Pesa ya kanye to nwamanyo pesa od. Nwamanyo onge pesa mano gine. No samana wuok lenge ne. Kevo manu man. Samana wuok kadhi ka Kevo. Gige na tingo for free. Tang ne wamanyo fair live. Ok ni Gabriela ne oro tadhi god Kevo. Koro pesa ena gima timore ne ya Omari. Ingene ya you are a man. Kogi kine ya ingene sani koro jaodi okasini makasango winyo. Gima no wacho kacha charach. Makasango winyo. Ingene maber dhako ni ten is your wife for life. Dong. Asango winyo is just a friend. Tidwa maka. Why must you appear emekono? Nikech samaro jaoda no LTN. Omia microphone. Koro it is either amaka sango kasa okao LTN. Angomo moni kon jawni kidwaro maka sango. Nitie jok mang'eny minyalo tudorigo mondo maka sango. It looks like an mabiro maka sango. Iwinjo. Koro iwuok oke ka nikech kiny pod no dwari. Kwa were gi ginene. Mane mumia nairo ga jama moro nitie timoro manotimo man berna. Iluonge ne yai wuda bandu ni Sili wuda bandu nitie samoro makoro wakao pek mon wakito piny wang'iyo tich mbele. Sili ne nitie gi mama moro ne nigi pesa seriously. To mama nokoni an mono mi wadhi kodi mbele iwe thumni tanyiew ni gari ami simu be kaw chuth simu mar 70,000. Sili no kaw simbe oduoko ne okone an mae tija machamo. Kidwa na we to ine mawe iro makora na giwere kora gidhi mbele. I don't want to know about that. Sili wuda bandu. Koro the same onego bed ni ong'iyo to nonego bed ni okwano okone ma kiny wan go mari mon jowecho mon koth wecho onyalo weya in one way or the other to mari kiny pod nyalo supporta nikech wan kai gimoro achiel tich oriwowa. Tiji ni en sani ichal jombo riwore gi jo ohangla. You are in one docket. Iwinjo. Koro onego bed ni ong'iyo ni kata kane madwa mako mari we aora sango winyo onenre na sango winyo momako Omari ok ni Kevo mokoro oketo kore mbele kanyo no kotiyo mariek. Mano to kwere. Kanyo no kitiyo mariek kuda wili. Nidhi adhiema igo kwali kayole ka ing'e jadi. Idhi i connect gi ng'ati kone ine nidhi
timako mari idhi ne dhako ni dwaro ng'ama makni umari koro in idhi makne umari dhako ni to in owuon kaka ng'ama nigi talent ng'ama be wa respect nokonego be ni dhi in owuon igo agogi ni dhi mako mari no kanyo kitiyo gi wi bwana asekwero niko Nutiyo gang'o? kanyo notiyo gi gira nene To kiwuya wakevo nutiyo gang'o ya wuo wadwa dhi next topic. anoko tiyo gi notiyo gi mali ni yani mende ne notiyo gi pesa maene O mali. mali mare notiyo gi mali mare yani notiyo gi mende ne Okay. Waduog chien. yes Ise chwado ke vomba kawili. To nindiema be tuomo kacha. To nindiema on my side tapa ne mana ni pode ne humble background. Nti humble background. Koro kai podi to nindiema podi kwa ne humble background. To dhi kutiyo ko show to donje crown to dhi ode. To jo humble background gi to wadero kaka sani ng'ane tiyo duoge humble background ma luongo nyingi chien kacha. Ko wajo Mano ng'an wiya no sibi. ng'ane Kofi sani wadero humble background. Ko gik ne tek to koni baba isa oda Uber kawuono okaromo Uber warit matatu iwinjo mar ko wane humble background wate but ng'ama pod wuok to donje gachi to dhi mano is not a humble background Mano kroma chuli. man ng'ama bwana nyeno nego bene ogo kwania jogi gimbe gin gi family aya kata ka onge nyeno nego bene chiemo mondo kinye koduogi ng'ano nego bene odak e ot bwana jok minya koni go ne kata dhoto gonegi gigone to ndie masimu to ni koro kumaki kano se okongo promise ni bas manangwa chul godhiambo odhiambo no kochopo baba ang nego simi tingene seche to goni dhot adier seriously we oywak marom nade ogone we udhot mano maneja ne oko chul aya oduogo leono be koro kumaki simi koro oduogo na bana sango bana jamani ni koro kumaka ta Simba to mane ngeni seche go to odwaro ga in fact gima otimo mabe ok ber ni seche go ngeno adagi weo to kono weo no chunga e tich to ninda wa ng'ama ninde ori kono ni mondo chungi ga tich koro biro gi barua godhiambo konego bena dhiesho dala nonego bedo wadhi Mageta kendo wadhi kaja ni koro nikech nokalando show koro ni koro jatelo chungi koro ni in koro kidhi to ngira se pak gimora amora kora koni sawa ebe kaka no show neno opango wade kaka gichungana koro bade ya na gidhi kaka ma but gima noduogo timore manok ber na en ni koro iyudo ka ng'ani oko consider ni jok ma ng'ama dwa gono ngeng'oni odwa nindo kanye odwa dak nango ingeni there was a time Alfred Jakadongo ne opango kanoa Kisumo no pango ot ne jotije ne te koro kapono ni in lweti ber ni nyalo dak oko daga oko but nitie ot moro makatek to ute nyumuru iye kanyo ng'ambo njo kangi matekne at least obed gi ode moro nikech samoro ng'eni ok onyal afford chulo ne jogi terend iwinjo but oket ode moro kumoro maka unyo ka pekne to kata udhana bero biuru dag ka ko lorni dhot bi ka Ongla Rescue Center. No Tony Rescue Center nikech Ongla Rescue to duong mano ko bed landi full Tony Rescue Center. koro en ode moro maka pono goni dhot tinyalo neno nikech ong'e maber ni okobi chulo that day he cannot pay immediately he cannot Kotieko wachno adwa ni wasamarize gi wach kaka an koro stand na en ni Tony Ndiema gima ng'ego en osiepna to nyalo mi fake promises like abro mi 1000 weanga urni 4000 godhiambo gik machalo kamano apani stocha ni kaendi en mani another thing ineno seche go gima lich na kata gima rach na seche go iyudo ka samoro koro kaka ino marinas samoro nowadays Omari is a brand koro ng'eno Omari is a brand asango winyo is not a brand ineno but always otiyo ga sango winyo ni koro chieng' ma en gi show moro o value to dhi omo marinas to marinas ni makoro odwa treat ka in kori chalo gima ionge be ka gima kinyok ni koro ni nodong kende ineno and then iyudo ka mobiro mokelo MC mokelo manyien ni en ichule nyaka immediately
ichule pesa mang'eny mowacho ni ng'ani winjo maber kaso wacho ni akamane ka wachuloga kata ng'ane an chieng' moro no ng'ene Ogina Kokuno penja by then Ogina was my friend kata ne was Ogina is still my friend nyaka kiny and is my father e comedy ka Ogina penja ni baba to ndiye msileni mano ng'eno yudo ko Ogina kokose miya shows moka ariyo godiochieng' asechwado show ahol kora kaunto dadhi anina ni ndao ta ahol baba mer ba winjo ka semer to chunya gidhi tich akoni nyaka dhi tich kwani ndiye msileni chuli pesa di akono miya alofu kende ng'eni ko dhier man alofu ema ng'ana ne malich kama samoro miya 4 kata 5 koro mateni ka luonge to luonge pesa moro maber ng'ako chako imagine ng'a motiyo ka pile ni to sandre mana bila ni ne alofu iwinjo koro ko luongo ng'ato MC maoko o trite maber omiye pesa be immediately un makoro dong kae ma jo band monego be ni o treat maber mondo mi maintain band ni to be kendo koro kochako gine ni iro ka gine makoro ang ni dongi kata gigowi baba na tiyo gi pesa mang'eny tiyo gi pesa koro kaka is concerned to me kani ngeni tiyo gi pesa mang'eny ok ni wewe dhoda ka so mano is something maybe ka uno wacho kae ndi urindika and an ng'ena ahero ga nawacho gima ne chunya injo koro nitie samoro ma ke iseketo chuny ng'ato machiegni kata ni miya alofu nitie kuma do dhi do yudo kata 200 ochoro ne odiochieng'no but koro kodhi oleng ni alofu biro and then mar ariyo en ni gima late ne alofu ni be koro ko bi koro full koro onge completely idhiri ta alofu mo kaka ne dhi kawo 200 chicha koro kara alofu ni koro en zero onge kata 200 alafu yudo ka sami yudo promise mar alofu ni omera itiyo gi moral king'eni koro ma tija alofu mok tij 200 ma tija alofu koro itiyo gi moral bana ko gi moral no teko ka ngina ko ng'eni you will feel disappointed even 10 times then kopo ni sitiyo gi ng'ato maber like an poda po Tony Ndiema gave me platform notemo transformer because it is by that time mana ya dala an na feel ni kata mana kala gi sirwaru it's just okay to go, it's good but negitemo kona ni bwana kibiro temeru along something of that kind so seche moko no kata koda isile omanyo lewni moko at least something so it was good. No, it is good on your side and again on my side nyaka nanga was a promise I'm no doka although I was in Nairobi for some time to na yudo ka dok dal ka duogo ni baba nyana duogo an gi lewni moka ng'wen mabena akia kaka na yudo nikech an kaka nada la biro Nairobi ta dok koro Brian Toto wuda lili ma rest in peace ni Brian ma rest in peace koro Brian Toto he was my friend by the way Brian Toto neno siep na kabisa koro ene moneno kogina to koni baba waonge MC bana okikaunwa partner I play no bwana takoni baba to an ku Canada lama kata gimora mora podaonge go koro kani bana wabro sort ya out bwana koro ngene we bede meeting nyaka gi Tony Ndiema to Tony Ndiema koni baba wabro manyo Nikodemo kadek gisede moko mondo koni nendri mamungwana narito ari be poda manyo koro naduga mang'iewo nyaka mike na nyaka pull neck manose osingena tiang'iewo makenda makata ka sani mawuok na do dhi nyiewo pull neck kala dhi odra dhi ng'iewo but koro Anto nyaka appreciate ya kumwakale gi Tony Ndiema but now there is this thing ma kisitiyo gi ng'ato temi appreciate gima tin maber mantiere ahero ga kamano but yudo ka on the other side mar Tony Ndiema yudo ka samoro kiwuok to nyingi biro marach ya gik mine timo iwinjo ni an nodak odaka lewni an mana nyiewo ne te apani lewni mono nyiewo na ne gin adek moko can be counted but gin law but koro kaka wach koro nedhi nyathino an mana nyiewo ne lewni athino an nochiwo mana odaka ka gik moko machalo kamano nachule maber an gima chalo kamano iyudo ka ogol nyaka widhi Nyarombo Uwidhi Nyarombo obiro Nairobi okone ni bwana umari kai monodake nochiwo maber to koro weyo koro Uwidhi ka medo dak koro kone ka gik mini kone ka nitie iwinjo nanyiewo ne lewni Uwidhi koro kone kinyiewo ne law ng'e Uwidhi to kelgo gina koko
Aya, ochako kel moro na keni jaduong' gweng from Kisumu. Not kel ji. Koro no gineka gik mani kono gicha, kechan koro negi kawana rach. Koro gima temo kono ngata kacha. Ngamisi tiyo godo, nyaka bed gimo otimo maber gi gimo timo marach. Kuonde motimo maber appreciate. Onge ngama biro promote to Ndiema kaka na promote. Mana wacho gi kumantiere ni. Kata no wuon natiyo gi Tony Ndiema, but I was not promoting all that much. But anto natimo. Kata ka chiu sabiri dhi layo to an gi credit amar 20 bob I have to post Tony Ndiema. Machimo nyako moro penja ni yawa. Inonge gima maana minyalo kete status kopogore gi ng'atni. Nike ingeni sa ojitewo ken fan ne. En gi fans ge to samoro fan ni ok fan ne. Koro an gosiepo moro mono came all the way from abroad. Oche ni bwana yo maneno ki gine go ngani I'm disappointed. Like things are different a ground. Nyiso ni yo mono watimo go packaging malokocho yudo ka okay the same. Ang'o momiyo ka ngani wuok koro itanish everything. Why don't you just say ni yawa ngani to kato dhi promotion kama to nyocho chaponwa en mana ne ya ji koro gwenyore kaka an poda wacho ni ya Freddy Jakadongo to ne yiene platform inda pok no tama kata kana tin kana chako gwine kocha injo I appreciate but koro jo angla wa mang'eny en ni kopo ni ise wuok to gimoro mora koro rach an ng'amono ko supporta e field kae ma poda ng'eyo poda wacho en kokomo Victor kenda tiyo kang'eno kodwara kenda ng'eni gine jok monogo fitina mondo we Tony Ndiema kong'e nadhi dala gine jok mono chunga nyaka e group mar managers iwinjo to gichunga ok ginono gin gima gidwaro en ni gino sekel gole uru iwinjo but who is God kawuono wan gi kokomo Victor industry pok opanga ga tich but I'm here you know onge kumanyalo tanishe but kan tigi moro mono timo na maber kanya nyalo appreciate ya ene ng'ama nolora ka wan ka Freddy olora i gari you ka wan e gate chieng' moro los kia white party bi center Q launch ene mang'e bwana an kanya onge ng'at motimo na maber to nyaka appreciate kata nen mana chiel nyaka appreciate koro mano gima nyaka wachenjo ajawa Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. What's up? Of course, I'm Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe Buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time.